Machiegni kendo jodak e gwenge ma Mundika, kaunti ma Busia oyudo fuong'ruok kaluwore kod gedo mar kar chungo geche mag trela mabiro konyo duoko chien dhungruok mag gechego e boma ma Busia. Kaka jafwambo marwa Efi Nyakidi lero, gedo ni ibiro tiye gi omenda maromo $340 million. Kwan omenda motigo e gedo mar kar chungo geche mag trela e gwenge ma Mukunda kaunti ma Busia romo $340 kendo geche madikal 100 mag wuoth mabor inyalo yieng kanyo. Gino ma okelo fuong'ruok ne jodak ma Busia ma osebedo ka ywago dhungruok mag geche e bomano. Koloso e kinde rango gedo mar kar chungo geche no, jatend migawo mar alwora e bade ma Busia Peter Odima owacho ni giketo winjruok makare mar choko osuru e yor lony manyasani, gino ma bende igeto ni biro konyo e bero chenro mag ochumi kod dongruok e boma ma Busia. Tafuta mwekezaji tukapata ambaye amejenga bila pesa ya kaunti. Sisi kama kaunti tumelisi shamba na yeye akajenga, na tulielewana ya kwamba atakapojenga, akimaliza kujenga, tutakuwa tunagawana revenue. Yeye anachukua 70%, kaunti inachukua 30%. Odima omedo ni geche ibiro chung kanyo e kinde magirito mondo puodhgi mar kadho tong' Kenya nyaka piny Uganda. At one given time itachukua matrela 150. Kwa hivyo tunajaribu tumalize ile msongamano wa magari ambao unapatikana mjini. Hii nini uwanja itakuwa pia na mahali pa accommodation kwa madereva, itakuwa na hotel, itakuwa na service bay. Chenro ni osirgi jaod bura ma Bukayo West Peter Talam kod jodak mamoko kagiwacho ni obiro kelo johala kendo cholo dongruok mar chiro mar Mundika. Hii barabara tutajua itawekwa hata lami, kwa sababu hii mradi ikikuwa hapa trailers haziwezi pita kwa hiyo mchanga, kwa vumbi. So vile hapa pia kutakuwa na security. Hili shamba limekaa hapa muda mrefu sana bila kufanya kitu chochote. Sasa tumepata mtu amekuja kuwekeza ndani, amekuja kuunda hii trailer park. Tuko na 30% itakuwa napata kwa akaunti yetu. Ni kuomba pesa tu ikuje, nijenge hoteli, nijenge nini, nilime, nitoe mboga, nifuge kuku, niusie wenyeji wale wenyeji wa hapa, wale watakuja kuishi hapa, na mimi niwe milionea. Town ipanuke, ile municipality ikuje sasa paka hapa kwa sababu ya hii miradi. Kwa hivyo hii miradi inaleta municipality fika hapa. Director Matayo Gedono owacho ni nyaka sani gedo osechopo atamalo 95 kendo gitemo matek mar tieko kanyo modong' kuom thuolo mar jumbe adek. Itawekwa lami this ground ile tunaita AC. We are 95%. E kindego gedo mar apaya maduong' mawuok Kisumu kochimo Busia bende dhi nyime mar kelo yot ne drepe. Efi Nyakidi, Ramogi TV.